fuong'ruok kilo achiel mar sukari nonego bed ni ikawo ne kwan atamalo 5 mano mar osuru. Sani dong koro nowite oko. Fuong'ruok nyalo bedo? Sukari king'iyo to kama ng'iyo kaendi en gima iluongo ni exemption schedule mar VAT. King'iyo sukari midongo ma mipidho mawuok kuom niang' mopidh gweng'wa ka, sukari no beche dhi dhi malo. Sukari ma beche nyalo dok piny en sukari moa oko. Iwinjo? To beche samoro ok nyal dok piny ahinya nikech kata ka excess duty ogol kuom mano, ting'e ni ng'acha nyaka yud ohande moket, nyaka oyud duok pesa ne moket ohala moro e wiye kanyo. Matiende ni bech sukari moa oko ema dhi malo, to sukari madongo thurwa ka chal ni niang' madongo thurwa ka miloso go sukari. Companies machalo Chemelil, Muhoroni chal ka gima koro gidhi tho chuth nikech pur king'iyo gik manyicha oket zero rated e VAT manyicha ok kalnegi ok ok ogolnegi VAT moro amora. Sani koro oketnegi ni ogolgi from zero rated to exempt. Nitie ka agricultural pest control, fertilizers, transportation of sugarcane from farms to milling factories. Matiende ni ka ng'ato okelo ni niang' kogolo e puodho, okelo e factory, donge odhi ng'iewo mo? To odhi ng'iewo gik moko kendo kaka spare parts. Sama ong'iewo spare parts ng'e ni ochulo VAT. To kokelo ni niang' e factory, ok odhi miyi invoice man gi VAT. Kodayi to ok obi dayi VAT. Matiende ni VAT ni nyaka obi oketi e pesa ne. Matiende ni bech gini koro dhi dhi malo. Iwinjo? Matiende ni niang' mathurwa kaendi beche dhi bedo matek, sukari mathurwa ka dhi tho. Ma koro onge fuong'ruok ma bende koro kata mana okang' ma kama kelo ne nengo mar sukari. Sukari to beche, nikech sukari koro chal ka gima sukari te dhi wuok oko. To ka sukari te wuok oko, kama Kenya ka otho, competition mar sukari dhi dok piny, bei moro manyalo fuong'ore malich ok ane. Wach moro ma bende naneno bende gin joket mwandu mago investors ma bende moko kuomgi bende osechako kata mana wuok e pacho kae. Gazet ma kawuono bende naneno ni some rich men osechako kata mana wuok e pacho ka, mago jomoko ma bende samoro osebedo kata mana ka konyo e yor keto mwandu bende gisebedo ka giwuok e pacho kaendi. Dibed ni okang' ma kamano bende nyalo kelo kata mana lit moro ma bende kata mana jopiny biro bedo ka winjo? Donge ing'e ni ka oseket mwandu ma ji oseloso kata factories moko kata gidhi giketo puothe moko eka gindiko ji, eka ji yudo tich. Sama koro jomoketo mwandu osechako wuok, tiende ni tich, thuolo mar tich dhi bedo matin e pacho ka. To jopiny donge ema dhi hinyore ka thuolo